Thank you. Buro make odialo bura ma Milimani makoro chungo mapiyo kaka nyalore duol mar IEBC tayo yiero mora e pachoka nyaka chopo biotieki ting ma katiba mathurko puodhone mar nono tong mag gwenge ma opogore e pachoka. Philip Kipkemoi Langat jalma beno mako bura makamano wacho ni pend chik namba 89 mathurka dwaro mondo mi duol mar IEBC onego beni koro nono kendo ng'iyo malong'o boundaries kata tong mag gwenge opogore e thurka e kind higni 8 nyaka higni 12 ka chenro mar nono tong mora onego beni koro rumo ka odong higa achiel to itimo yiero maduong' e thurka. Kolore kod jalma bende nomako bura no en ni duol mar IEBC ne onono tong mag gwenge higa mar 2012 makoro nyiso ni nonro kata nono gwenge manyien kata nono tong mag gwenge manyien onego beni koro ne rumo higa mokalo. Okil mar Langat mano Felix Kaiton wacho ni koro bago yiero mora manyalo tako duol mar IEBC e pachoka motelo ne timo ting ma onego beni koro gitimo kolore kod dwaro mar chike ma pachoka mar nono tong opogore mag gwenge thurka. Pono koro IEBC nyalo timo yiero mora to mano en gino modhi ataro kod dwaro mar chike ma pachoka. Nyakwara Mugajwang' weche gi medo biro ni kamora ma intie kokale nyaka